Nitiere jogo eko ma dito ma bende nyaka bende e wil e kindego eko ma bende wandike. Okil Josephine nitiere kendie kendo ikore e twak makamano ma bende wabiro bedo godo kode mano bang'e kanyero ka wachako chenro nero mar mine wacho. Kapok wachope mine wacho to gisani wantiere gi weche makagi kacha ma waikoni momiyo pek gin magi. Raila ndio alituacha kwa broad based government. Kifika mwaka wa 2027 tutaangalia ni nani tutaongea na yeye au sisi tutaenda peke yetu. Ogai mar ODM Oburu Oginga olero ni pok giyango ni ODM dhi chungo jalar tend piny kata siro ng'at machielo e yiero ma higa 2027. Joma nigi kute mag ayaki nyaka kete SHA makodhi kata ken gi tuo moro mopogre gi HIV no tikonye kata koonge gi pesa. Joma nigi kute mag ayaki orido ni nyaka sirkal ketnegi aguch gi moyiedhi mar thiedho tuoche mikelo gi kute mag ayaki. Wadwaro ni Nyasaye ema yiero jatelo. Ng'ama Nyasaye biro miyowa wabiro tiyogo. Omiyo wadwaro kwe kik bedie lweny mane wawinjo kama kono tumre ndalo nomination ka. Jotend din mawuok Ogunjo obago alama e chiro masigomre mar jiwo kwe motelo ne yiero madundo mibiro tim tarik 27 dweni. Machiegni akwayi ni mondo ibed kodwa nyaka giko. Nyinga Jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka kabende mana kaka pile pile waroko ote magi e lai maro mar ote machok ma en 2-3-6-0-0. Siasa magagoko kod goyo kor ne ugurore ka dhowadh nam chumbi e nyasi mar hingo higini 20 mag duond buch ODM ma otimore alap mama Mangina Waterfront County ma Mombasa. E nyasi no pogruok no nyiedhore e kind kweth jotelo masiro lwedo sirkal e bwo chenro midendo ni broad based to kod kweth jotelo mamoko makwedo winjruok makamano. Kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko leronwa, ogai ma duond bura no Oburu Oginga nokwayo jotelo mondo obed gi horuok kosingo ni gibiro bedo piny mondo girang chal mar siasa motelo ne yiero ma higa 2027. En alap mama Mangina Waterfront County ma Mombasa kuma meche kod meche mag johera mag ODM ne jowuok oko kar rombgi e nyasi mar hingo higni 20 mag duond burano. Nyasi no ne ochakore kod nyiso sigand chakruok mar ODM okange kod pek magisekale nyaka koro kama ne jatend duond burano migosi Raila Odinga ne owite ngimane. Bang' mano pap ne owe thuolo ne jotend duond burano kuma pogruok mag siasa ne onyiedhore e kind jotelo masiro lwedo piny owacho bwo chenro mar broad based kaachiel kod mago magwenyore kodgi e paro. Mimi nataka kukosa kiongozi mmoja hapa ati anasema ati ODM itaenda vipande. I want to assure you today, ODM will remain one single, strong, distinct political party. Na kama iko mtu amechoka na ODM, asituletee story, aende pole pole. Rise with courage, rise with conviction, rise with strength to fight because we know that we are stronger than our oppressors. Nimesikia hapo Babu Owino ameongea akisema hapo mbeleni atataka kuwa party leader. Hakuna shida hapo, because there is no problem for him to say, because ODM is a democratic party, and when the time comes ataomba. Lakini kwa sasa tuko na the youth leader Honorable Oburu Odinga. Mheshimiwa William Ruto, the 10-point agenda zile tuliweka chini. Chairperson wa hiyo kamiti anaitwa Zani, anatoka hapo Pwani. Tafadhali tuhakikishe zimetekelezwa. Na kama chama tuko na msimamo, na kama chama tumeamua jambo moja. Tumesema ya kwamba baba alituacha katika ile broad based government. Ikifika 2027 wafuasi wa chama wataamua vile tutatembea. Siasa mar goyo kor kod nyiso agoko ne bende onyiedhore kuma moko kuom jotelo ne oramo ni gibiro medo tiyo kod piny owacho kendo ok gibidare duond burano, ka jotelo mamoko ne bende oramo ni giikore mar dok e apaya ka weche tek. Niteni nina hasira, yes nina hasira. Niteni na nguruma, yes na nguruma. Lakini kabla kufikiria tutatoka sisi ODM, mutatoka nyinyi, kwa sababu ODM is in our blood. Msifikirie mtatoa chambo, msifikirie mtatoa kafara. Nawaambia
Msifikirie mtatoa kafara, msifikirie mtatoa chambo. Sisi wengine damu yetu ni moto. Ukileta twaleta, ukija tunakuja, ukitukujia tunakukujia, ukileta noma. Watu wanasema one term, two term. Ujinga wa one term na two term kwanza tumalize nayo, tujenge chama. Hatuachi Mbatao kwa msala upitao. Chama chetu ni chungwa, chama kilichotuunda, chama ambacho kimetupatia viongozi. Baba, siku ya leo gharama ya maisha ikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Asante Baba, siku ya leo karo ya shule ikipelekwa juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Baba, siku ya leo bei za bidhaa zikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Jatend duond burano Oburu Oginga ne ojiwo jotelogo mondo mi omed mana hore mos gie sani kolero ni okang' mowinjore gidhi kawo kochopo higa 2027. Raila ndio alituacha kwa broad based government. Sisi hatutaki. Sisi tulisema ikifika mwaka wa 2027 tutaangalia ni nani tutaongea na yeye au sisi tutaenda peke yetu. Hiyo ni wakati huo ikifika, we don't cross the bridge before we reach the bridge. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. En wach mobedo maliet ahinya ka gisani nitiere gago moro mabende timore kuma jatend piny bende nitiere kod jotelogo eko mag ODM. Kiny ne wang'e ni to gin weche mage mabende owuok nyasi mabende dhi nyime gi kinde machalo koda mendie. Komachielo jatend piny William Ruto tieko limbe mare mar ndalo 4 mane ochako chieng' tich adek mar jumani e gwenge ma Ukambani. Jatend piny koten kod jalopne Kithure Kindiki noromo kod jotelo mopogore opogore kar jot mare madundo ma Kitui kawuono. E kinde limbe mare, Ruto noyango chenro mopogore mag dongruok e gwengego. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. En limbe mar ndalo 4 mane chopo e Ng'iende odiochieng' ma kawuono. Limbe ma jatend piny William Ruto osebedo katimo e gwenge ma Ukambani chakre chieng' tich adek mar jumani. Odiochieng' ma kawuono, jatend piny noromo gi jotelo kaachiel gi jopiny mawuok Ukambani e kar dot mare ma adundo e kaunti ma Kitui. Ruto oseo jogo mosebedo ka seyo welo mosebed ka igwelo e kar dot mare. Sasa nyinyi mmekuja kwa Muzombe. Na mimi ndio mwenye hapa. Si ndio? So mtu asikuje kunipatia lecture ati wageni wangu anataka kuja kunipimia hewa. Wewe unanipimia hewa kama nani? Jatend piny osiro dongruoge mopogore opogore ma sirikande osebedo ka chwalo. Kowacho ni piny Kenya biro bedo gi lokruok mathoth e kind thuolo mar higni 10 mabiro. The largest housing development today ni affordable housing. Kazi ya miaka miwili. Just tell me in 10 years how will Kenya look tukiendelea na hii? Si Kenya itabadilika? Si Kenya itabadilika? That is how we are going to change a nation. Inchi hivyo ndivyo inabadilika. Ruto bendolero mise ma Kenya osegoyo. Mar neno ni dero mapacho ka obugu kod chiemo. Muliniambia ya kwamba munataka tuwe a food secure country. Wakati nimeingia kwa ofisi, nyinyi mnajua wenyewe. Unga ilikuwa imefika 250 kwa kilo 2. Ama namna gani? Watu walikuwa kwa barabarani huko wanazunguka na sufuria kwa kichwa wanafanya maandamano. Tumeandikisha wakulima milioni 7.1. Njia ya kureduce the cost of production ni kusubsidize inputs. Ndio tukasema tunapunguza gharama ya mbolea, tunapunguza gharama ya mbegu na tunasaidia wakulima kuhakikisha kwamba pia wanapata mikopo ya bei ama yenye riba iko chini. Tulikuwa na wakora wengi wamejazana huko kwa kilimo. Wanaibia wakulima, wanahangaisha wakulima, wanafanya utapeli, wanafanya ukora.
tukasema we must clean up. Kopogore gi mano, nyaka sani sirikal osecholo siling bilion 5 ma ibichiwne rowere e bwo chenro mar Nyota. Omenda ma ibichwalne rowere 110,000 e giko mar juma mabiro. Na tuko na pesa bilioni 5 ya kupatia hawa vijana. Na nimesema hiyo pesa nilianza juzi, last week nilipatiana ya watu wa Kakamega huko na Bungoma na Busia na Vihiga na Hukule. This week na next week tunapatia vijana wale wamebaki wote wa taifa letu la Kenya. Vijana 110,000, kila kijana atapata 50,000 kuinua biashara yake. Jatend piny omedo kwayo oganda ma Ukambani mondo med tiyo machiegni gi sirikal. Ka jalupne Kithure Kindiki to kwayo jotelo mondo oten siasa magigoyo gi weche mag dongruok. Sharon Ongao, Ramogi TV. Pinje mag Afrika ma Ugwe oseidore nyong'ong e dweche mokalo kuom rocho ratiro mag jopiny kachiel gi jogo makwedo sirikal e piny Tanzania, Uganda kod Kenya. Ndhicho mag jogo makwedo sirikal osebedo kaka chenro mapile ka pile. E kinde ng'anyo mag Gen Z ma higani, moko kuom rowere ma pacho kae ne omak kendo donjnegi kod ketho mar nyayo timbe njore. Ka e piny Tanzania, rowere mane ng'anye kwedo yiero jumbe 2 mokalo ne omak kendo donjnegi kod ketho mar temo loko loch. Dibeni thuolo ma demokrasia dok chien e pinje mag Afrika ma Ugwe. Jafomoro ma siasa Chris Owino kolonwa wachni. Higa mar 2025 dhi bedo higa mar mudho e historia mag pinje mag Afrika ma Ugwe e wi thuolo ma demokrasia kod rito ratiro mag oganda. Riwruoge makedo ratich oganda osebedo ka golo ywak margi e wi rochruok mag ratich jopiny makwedo sirikal e kind pinje 3 mag Afrika ma Ugwe. Rowere kod jogo maketo sirikal tesre osebedo ka indhiyo, moko inego kod obila e kinde ng'anyo, ka moko kuom gito idonjonegi e doho kod ketho mag miriambo ka temo loko loch kod nyayo tim mag njore. Kalore kod jonon siasa kod riwruoge makedo ratich oganda, magi gin chenro mag temo deyo duond joma keto sirikal tesre. Mano to chenro magiketa magidwa ni ng'at moro amora madwa kwedo sirikal koso dwa kwedo gimoro agenda moro mar sirikal, gidwa tiyo gi yono mondo gidiyo duonde. To ka gitimo mano nyiso ni kata kiny ka ng'ato kwalo kata kura, ok inyal kata go koko, ok inyal kata tiyo gi right migi gi katiba, nikech jogi bro di, jogi bro manyi, jogi bro keto nini terrorism charges. Makose ket ni gik machal kamago, koro ibro yudo ni kata sauti mane wasebedo go, ibro yudo ni mago koro ok dhi bedo. To ka mago onge, mano koro wadonjo full dictatorship. E pacho kae, moko kuom rowere mane odhi e ng'anyo dwe mar 6 higani e rapar mag jowetegi mane ochiel kod obila e kinde ng'anyo mar dwe mar 6 higa mokalo, ne odonjnegi e doho kod ketho mag nyayo timbe mag njore, buche mane doho owito oko bang'e. E juma mokalo, rowere mane obago ng'anyo e piny Tanzania e kinde yiero maduong' jumbe 2 mokalo ne ochwal e doho kod ketho mar temo loko loch, kata odoko ne omak gi mana ka gitimo ng'anyo. Gin gionge gi ratirono e katiba gi. To kendo gima nyaka ing'e, Uganda gi Tanzania, jaji yiero gi president nyalo keto ng'ata osiepne moro amora bedo kaka jaji. Koro komaki to teri e nyime jaj kaka Besige noteri cha, ichalo ng'ama yalo gi president. Koro katiba manyien dwarore Uganda, dwarore Tanzania. Katiba machal gi mar Kenya. Kata odoko ni kwan ji mathoth wachore ne otho e kinde yiero maduong' mar piny Tanzania, kendo joneno mag pinje mag Afrika ma Ugwe kod jowagunda ne okwedo yiero mar Samia Suluhu Hassan. Moko kuom jotend pinje mag Afrika ne omiye poch gi pak e wi loch makamano. Moko kuom jonon siasa wacho ni okang' makamano thiro demokrasia e kind pinje mag Afrika. Anaparo ni ng'eni wach diplomacy, nitie gik moko ma ng'ato nyalo wacho, jatend piny nyalo wacha ayanga, to nitie moko ma nyaka itigi yo ma diplomacy. Koro gik machalo kaka magi, ok apar ka inyalo yudo ni jotend pinje Afrika kae nyalo bokre aboka to landa ni gini rach. Ang'e ni nitie yo magi nyalo tiyogo. Nitie organizations kaka mar African Union magi ng'ada bura ni koro mae e resolution ma wan go. Then mano e makoro ilando. But kirango ni ng'eny gi noko dhi kata swearing in. Ng'eny gi noko oro kata ote ni ati
congratulate Samia. Mano nyiso pachgi. Mane momiyo telo mar agoko ni e pinyni. Nikech Africa Union gik marach go ema beyo negi. Dhano kinego to giwuok. Ka ji nego ji Rwanda in 1994, ging'iyo the other way. Onge ng'ama wuoyo. Ka ji osetho 800,000 within a span of 2 weeks, eka giwuoyo. Koro problem ma wan go Africa ka en Africa Union. Kamano, nitiere geno ni piny Tanzania nyalo tiyo kod thuolo makamano e kelo lokruok kokalo e do pen chik manyien. To gima paro ni samoro ka gik moko timre kamae kaka notimre Kenya 2007, mano emano miyo wa nafas maber ma waloko katiba ma waketo gik moko makoro kata wach kwelo no ok yot kaka no yot chon. Sani Tanzania nyalo tiyo gi thuolo momigini magi nyalo loko. Ineno Tanzania onyiso ni ok ginyal kata dhi e court ni ati iwacho ni ng'ato kwalo kura koso kwalo mbuchi, ok inyal dhi e court. Koro nitie gik monego gilok sani. Tanzania gik moko ne timore maber nikech Mwalimu Julius Nyerere macha ne jatelo mane nigi chuny mar telo n'oganda with or without a constitution. To goodwill no sani koro onge Tanzania. Ng'ama koro telo ne jo Tanzania sani chuny mane Nyerere nigo cha onge go. To contain ng'ama chalo kama nyaka obed gi katiba manyien. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jotendin mawuok Ugunja Obagala e chiro masigomre mar jiwo kwe motelo ne yiero madundo mibiro tim tarik 27 dweni. Kotelgi kod jadolo Jared Oduor Sewe gi kwayo josiasa kod joherage mondo tim campaign mag kwe kendo thegre kod lweny. Gibedo ni jodak ma Ugunja oikore matiyo gi jatelo ma ibiro yier kama duong' ma gidwaro en jatelo madhi dongo sub-county ma Ugunja. Wakwayo kwe e piny Ugunja ka wang'in tarik 27 wabro dhi yiero. To sama wadhi yiero ok wadwa winjo gik ma wawinjo katomre e pinje moko ma kwin mwawinjego. Wadwaro ni Nyasaye ema yiero jatelo. Ng'ama Nyasaye biro miyowa wabro tiyogo. Omiyo wadwaro kwe, kik bedie lweny mane wawinjo kama kono tumre ndalo nomination ka. Wadwaro nyithindowa dhi go kura tidoge dala. Kik ibed kod lweny kod ng'ata nikech jatelo mabiro tiyo to Nyasaye oseyiero. Kinde duto mine kaachiel koda nyithindo e joma chandore seche ma lweny kata dhaw moro wuok e kind ji. Emomiyo an gi kwayona kendo gi lamba en ni siasa biro kendo biro dhi. Koro kik waked ka wagore nikech sera mag opogore. To wariwre chieng'no mondo mi Nyasaye omiwa jatelo wamed dhiro gurudumu mar ngimawa nikech mano kende gima wanyalo timo. Ni waneno pinje mabathwa kuyiero, yiero nyo ok odhi maber. Kendo nyo lwenyo bedo kuno, jogwa moko nyo hinyi kendo nyo hinyore. Koro akwayo no piny Kenya. Awakwayo mana kwe nikech kwe gima duong' e piny. Ka kwe bedo e piny Kenya, taparo piny nyalo bedo maber. Riwruoge makedo ne ratiro mag ji mantiere koda kute mag ayaki oramo ni nyaka migi okumba mar thieth mar SHA ma otenge mabiro konyogi e thiedho tuoche mamoko mikelo koda kute mag ayaki kata opportunistic diseases. Mane oyangi e kinde nyasi nus mwekinda moket motelo ne dhialo odiochieng' kedo koda tuo mar ayaki pacho kae. Judith Omondi kod mathoth. E nyasi ma okwongo mar yango ng'wech ma otelo ne odiochieng' kedo kod tuo mar ayaki e pachoka, riwruoge makedo ne ratiro mag ji man kod ayaki owuoyo kanyakla e tielo machielo mar dwaro mondo mi piny owacho migi okumba kokalo kuom okumba mar thieth mar SHA mabiro konyogi e thiedho tuoche ma giyudo nikech ayaki maonge chudo kowuok e ofuko. Direkta maduong' mar NEFAC Nelson Otuoma mane twaki e nyim telo mar migawo mar thieth okoni nyaka koro piny owacho rang kaka giyudo kony kokalo kuom okumba mar thieth mar SHA. ARVs nitie kendo gin go, lakini gin gi tuoche moko. ARVs chiwo nono tuochegi kaka kidney problem mabe samoro biro nikech yath mitiyogo no, kaka koro hypertension, kaka nikech biro ni higni misedak aming'a ka in thieth, kata diabetes, yien go moko be kelo diabetes, to moko be biro nikech koro chiemo mwachamo gi lifestyle to gidak aming'a. Ok chiw nono be ok kony nono. Gima inyalo konyo mane mana ka koro kaw jogi mokete SHA mondo koro kidhi e osiptal to SHA chulo thieth midwa ni mondo thiedhi no.
e tich ma watimo kaka koro kata wabro ringo kendo wabro riwo sirikal lwedo e weche magiwacho e World AIDS Day. Marwa maduong' wabro wacho ni koro mondo ji owinjre maber joma nigi kute mag ayaki nyaka kete SHA ma kodhi kata ken gi tuo moro mopogre gi HIV no tikonye kata koonge gi pesa. E chak higani kaluwore gi telo mar piny Amerka mane olokore, moko kuom sir mane biro e yor thieth mar ayaki ne odok chien ka moko to ne ochung chuth. Migawo mar thieth koni gini e twak manyien kod sirikand Amerka kendo onge ja Kenya mabiro dhi ma ok oyudo thieth nikech onge mar omenda. The government is firmly in control to ensure no single person will miss ART. No single person will miss access to care, will miss laboratory services. A renewed partnership, renewed commitment. Even as we face a different challenge of shifting financing models. And we know that right now the Kenya government and the United States government is engaged in a new framework for partnership. Higani kende ma hao jo Kenya 20,000 oseyudo tuo mar ayaki gi joma mine ka otelo ka iluwo kod joma chuo. Rowere manie kind higni 15 nyaka 24 ma hao 7,000 oseyudo ayaki kaka luwo kwan ni Migori otelo ka iluwo kod Kisumu, Homa Bay kaachiel kod Siaya. I have witnessed in this country grandmothers who are age 26. Grandmothers age 26. So these stories that we are speaking are real. And the nexus, when you look at the nexus between new HIV infections, this early sexual debut, which is evidenced by the adolescent pregnancies that we are seeing. Sani wanigi injectable PrEP bende biro biluongo ni LEN machakore January. Twadhi focus mokwongo e Homa Bay, Siaya gi Migori gi Nyanza region kuma kute nonego wan nikech diere ne pod ni wan gi stigma mang'eny gi weche manen kono. Koro sani wadwaro ni ji okap tek mondo tim testing. E kindegi ma riwruoge makedo ne ratiro mag jogo modak kod kute mag ayaki oro kwayogi ne piny owacho, dwaro bende nitie mondo mi jopiny ochak tiyo kod rabo yuanga ahinya to e kindegi ma ji dhiye nyasi mag Christmas. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kuma ne giriwore gi piny mangima e dhialo odiechieng' to sukari e nyasi manoriwo wuotho kod puonj mag dago ngima makare manobagi kar limbe ma Impala kod osiptal ma Avenue komakore gi Jaramogi e kind jokanyo mamoko. Nyasi ma kamane geto puonjo kendo yawo pach oganda e wi tuo sukari, jiwo pim machon kinde ka kinde kod jiwo loko kit dak ma oganda odago. Millicent Adhiambo gi ler mathoth. E kinde wuoth mar kedo gi tuo sukari e kaunti ma Kisumu, oganda mopogore mane oyuoro ne otimo neno margi giwegi e wi kaka gidak kod tuo sukari. Kajode Juma Jacob mosedak gi tuoni are 2021 mane ofwenye yango buok mane oyudo. Kata kamano nochune mondo orwak wachno kendo olok kit dak mar ngimane. I was diabetic to nakia. Gimane tek ni gik moko mana chamo nyaka na change moko. And maybe kuonde samo mana bede. Kama ni dhiye ni dwa madho kongo na ida dhi madho pi. Ne Helen Otuga, mafamilia ne, jimoyo wariyo ni gitu sukari. Oyango kaka gisebedo ka gimiore mijingo eneno ni gidago ngima maber. Da ne nyalo complain of rem koni gi koni. Owinjo marach, owinjo ko ol to nodhi motho. Koro ka notho to ka nyare oyudo tuono nochako complain of tuoche ainago. Kaka wasebet kaka family wa encourage ng'ato ka ng'ato, wantiere gi WhatsApp group mar family. Ewi mano olero midhiero ma familia ma ji mang'eny nie gi tuo sukari kaloe. Yedhe sukari gin nengo mamalo. Diabetes thing should be put as a national disaster, so that if there is medication that can be provided for free, or if they can reduce the prices, it would be better. Ellen kod Kajode nyiso morgi ewi wuoth makawuono mar kedo gi tuoni, gino magikoni miyo gi picha mar hera kod jip. Ji osekawo ga mang'eny ni ng'ama nigi diabetes tuo sukari ok thiedhre obotho. Koro kinendo ka ji ochung' kodi to kare wacho to kare pod ji value kare an dhano. Gimoko nyago kabisa okabiro kenda. Ayudo ni kare wang'eny ok en kenda. Jolony kod jomodak gi tuoni koro golo siem ni ma
En tuo kaka tuoche mamoko manyalo yudo ng'ata sa asaya ma ok odewo. Kasto an awen diabetes en tuo jodongo. Kare onyalo mako ini age. Ok en tuo ma kiyudo ni koro ne dhi tho kawuono. Anya bet gi diabetes ado kameo kata abet go nade. Be podo kati be ko yudi kawe ma positive to ibo dak aminga sana. Ok en mar jo pesa kende. Tuo en tuo nyalo mako ng'ata, onyalo maki sa asaya, inyalo bedo nini bedo lakini ituo kama intieno. So you need to also ensure that you get screened in your nearest dispensary or health facility, and screening usually is free. Hudson Onchangwa, maennas jotuo sukari, e osiptal ma Jaramogi, wacho ni tuo ni inyalo dagodo e yo makare, to mana ka oganda ochikore gi muonyo yath kaka owinjore kod goyo picha del e kinde momondo. The main challenge that I see for patients with diabetes is poor management of diabetes because most patients came to the facility when they are overdue or they are late. Nono mar riwruog pinje mangima World Health Organization maiga 2024 yango ni 4.4 mag oganda jo Kenya nigi tuo sukari ka e bombe ema entiere malo moloyo. Kuom counties 47 ma tuoni nie malo, kaunti ma Nairobi nitiere gi 7.5, Kisumu 6, Mombasa 5.1, Kisii Eldoret 4.8 gi 4.2 koluore. Kwan mapoko yangi mar tuo sukari nitiere 43. E seche ogogo, lakteche lero ni joma nyalo yudo tuo ni mayot gin jok mapek mar dendgi nyalo kelo negi tuoche, jogo manigi del mang'oyo kod jogo ma ok rang kit chiemo ma gichamo. Koro en gima oyangore ni nyasi maket kod mani otimore boma ma Kisumu ni ok en mana mar jelo odiochieng' tuo sukari, to en mar jiwo oganda mondo orwak kido makare mag chiemo ma gichamo, manyo pime sama chon kod bende wuotho kanyakla gi joma odak gi tuoni. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ripod no ero mar Millicent Adhiambo ima bende koro terowa e yweyo wa mokwongero kama na inya Jalango Otieno iwacho ni intiere kendi luo weche manyien e yono ero makare kabisa. Bravin mawuok pala imoso Joramogi duto te. Afrika ma ugwe ketho demokrasia e pinjegi mano oteno ero mar Kelly Kosumba kantiere Kindube. Kainyisa ni wabunge mag ODM otine jopiny giwe laro sirkal wang'ni onge ting'o bad ng'ato mano oraro wuod Nyasiaya. Ramogi TV deno bao moja mar game gotrege weche manyien magwaimore chopo e yono ero makare kabisa. John Teka wo Kisumu iwacho ni chenro teri maber kabisa. Jal Ramogi TV lere dala ma Mukuru wach Nyota Baga jatelo wache ni 50k to nyoro no wache 25k karadiere adier nene ni sama ichako tichako nigi 25k udhie tiegruok kaeto bange kusetieko tiegruok mar ariyo makoro ijobedi dhi chako hala tichakini 25 modong no ero. Wuod Rongo kawo Kisumu Nyamasare jo ODM okoneno matut to ok gini bed gi teko mano kaka chono kinyisa ote mari. Mago mana moko kuom ote magi wadhi yweyo ka waduogo to bedo koda twak marwa mano mar mine wacho kikidhi mabor. Kar chakruok, wach ne nitie.
Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Be isei korine miel? To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mngajung sakrista ngwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thunder Kuma. Wewe twende. Leo tunakunja kitanda. Ndiko will en gino ma jopiny sani medo rwako, mano mar konyo tayo kendo chano chenro mag-gi, mwandugi, kendo neno ni joma giweyo chien kaponi githo ok obedo gi ywaruok ewi chenro kod mwandu. Kata kamano, e ndiko will kae nitiere jogo ma nyaka ket maino ka iyiero kata iketo e will. Odhiambo ma kawuono wantiere kod okil Josephine Awino Kogweno, ma bende odwani mondo kata matiyo kod Kogweno and Bobby Advocates odhi lerono matute wachni mar ndiko will kanyakla kod jogo eko mabende nyaka ine ni iketo e will mari kata itiyo godo e ndiko will mari. Oimore Josephine, erokamano ahinya kuom tudi kodwa chenro ni endie mar mine wacho. Oimore ka thuolo ni mar duoko nwero kamano Ramogi TV kuom ya thuolo ni mar biro go mbaka kodi jael kalure gi weche mege ndiko will. Inyalo mana ulori matuti, ing'ewa kaka joluo ok en nying kende nitie kaka wadhi moloyo kanyo. Okay, anya ugenya Masiro Kokech dalani Siaya lakini atedo Homa Bay Kasipul Kabondo. Koro an okil atiyo Nairobi Kogweno and Bobby Advocates. Watiyo gi weche family law, weche court, weche succession. Koro thuolo ni en thuolo makende ma adwa biro lero wach will.
To kapok achako wacho wach will, ing'e ni muma wachonwa e buk mar Ngeche ni ng'at maber weyo mwandu ni nyithinde kata nyikwaye. Emomiyo kata Nyasaye ochano ni ji onego ti matek malos mwandu. Koro kiseloso mwandu ni, to will en ang'o? Will anya wacho mana ni mano en dwachi. Kaka idwaro ni mwandu miseloso ni, diher ni mwandu ni otim go ang'o, ng'ano mokawe, kochopo ni Nyasaye oomi kata Nyasaye okawi, imiyo ji instructions. Ilero ni ji ni mwandu nani adwa ni otim go kama. Inyalo wache, meaning ni it can be made orally, but inyalo ndiko piny, written will. Of course, kiwacho will orally, mano jinyalo chako dawe. Nikech onge evidence ni wacho kamano. To be orally en mano ma ng'ato wacha okindike piny. Inyiso ng'ato ni abo dwaro kama. Kata kwaru moro kata odwatho to wacho ni puotha makama amiyo ng'ane. Ing'e ni mano owacho. Depend ni ng'at mowacho ni en ng'a boluwo wachno. To bende kiwacho oral will, to nyalo mana kao effect kapo nono ni itho bang' dweche 3 mag wacho wachno. Lakini kidiko piny to koro in gi evidence ni indike kama kakidware. To koro nitie gik ma sheria dwaro ni nyaka ji tim kandiko will. Mokwongo, will kindiko nyaka ibed gi witnesses, jok ma bende nyalo biro ma wach ni manigo naneno adier nondiko piny mo osign. Witnesses nyaka bedie 2 manyalo biro wacho ni gik ma indiko go gin kare. To be gimindike will nyaka bed mana mwandu ni. Koro mwandu ma inyalo chiwo i will en ang'o? Onyalo bet lo, onyalo bet pesa i bank, onyalo bet kata gachi moro, joma nigi ndege, anything ma diwach ni en mwandu mari, shares ma in kod e kambi, mago mwandu ma inyalo ndiko piny kaka idwaro ni ji otigo sama Nyasaye oomi. Justin, wang'adi matin. Dagomba de mar ng'adi matin nikech ing'e ni nitiere ga paro moro ni ng'ama ndiko will en ng'ama omewo. Ng'ama ndiko will en ng'ama nigi mwandu. Mwandu gi kwano ni obed millionaire kata obed abeda millionaire moro koka ema nyalo ndiko will. Ng'ato kaka an, ng'ato kaka in, ng'ato kaka mantiere dala ma ok wanyal wacho ni ng'ama omewo ahinya. Bendo nyalo ndiko will to kondiko to keto gik machalo nade. Ndiko will inyalo weyo anything ma diwach ni mari. O kata obed mana sa, kata obed mana lepi, kata obed mana wocheni, kila kitu ma mari inyalo ndiko will. To be ndiko will ok ochuno ni nyaka ibed mana ng'at ma omoko ma iluongo ni jamoko. Ng'ata nyalo ndiko will. Inyalo chiwo instructions ni idwano iki kanye, indike will. Mondo ji ong'e ni ka Nyasaye oomi, in diher mondo oiki kama. Nyocha waneno baba neno chiwo instructions mar 72 hours. Inyalo ndiko instructions go i will mondo family kik bed gi dhao ka gilawre kalure gi wecheni. Inyalo ndiko will ni an gi nyithindo matindo gi daher ni nyithinda gi odong karachiel. Mi yier kata nyaminu moro ni sama Nyasaye oma, nyaminwa miluongo ni ng'ane ni ema okawna nyithinda odag go. Mondo koro kik ji yware inwang'o ni nyathini moro neno dhi odak kia ka moro machielo opog gi. Koro ndiko will ni ok en mana mar mwandu mar jomomoko. Ndiko will en gima konyo mondo ichiw ratiro ni jomodong' kaka ginyalo loso affairs magi. Kata ka in kod weche tax mapok ni chulo, inyalo ndiko will ni maybe an gi chama ni to ang'e ni KRA bandha pesa ni, koro pesa na mani chama cha ukaw uchul go KRA. Mano we podi nyandiko will. Koro will ok ena ni mar jomoko kende. Aya, ichako kanyero ka imulo achiel kuom jogo eko ma bende nyaka bedi e kindego eko ma indiko will miwacho ni witness, ng'ama janeno mari, witness mari. To e witness ni bende okiyiera ng'ata. Ng'ama nyalo bedo witness mari? Koro, will nigi ji mopogre. In jandik will. Kasto nitie jo miluongo ni beneficiary. Beneficiary mago e jok ma idwaro ni mondo obi o benefit e mwandu nini. Magi nyalo bedo nyithindi, nyalo bedo ng'ata midwaro ni wene mwandu.
mano beneficiary. Witness en aena janeno, ng'at manyalo chung' mawach ni mana adier naneno mobendo sign kanyo kaka janeno, naneno ni ng'ani nondiko will kendo magi gik mane noyiero nodwaro. Onyalo bet ng'ata, lakini ok onego bed beneficiary. Nikech ka beneficiary kendo bet janeno, to seche moko court kao ni mano maybe ene mano chuni monindik kamano. Koro ok onego bed janeno. Beneficiary mari ok bed janeno. To be inyalo yiero samindiko will ng'at ma iluongo ni executor. Executor opogre kod witness to opogre kod beneficiary. Though beneficiary nyalo bet executor. Executor en ng'at ma bro chung' mane ni gik ma indiko go ochopo kare. Ene mo bro dhi e court, obo bedo recognized, mobo timo kila kitu kaka iwacho ni onego tim e will mari. Koro mago gin the 3 different categories of people ma nyalo bedo involved samindiko will. Koro iwacho kanyo iwacho witness, iwacho beneficiary, executor. To next of kin donjo kanye? Koro next of kin, gidholuo nyala wacho ni next of kin en what? Sama idhi yawo bank account, inya penji ni to next of kin ni en ng'a. Mano ipenja ni what ni en ng'a. Maka gimoro timi, to ginyalo reach out to what ni. Koro next of kin opogre gi beneficiary. Beneficiary ndiyo nyalo bet ni en bende en next of kin. Lakini samindiko next of kin, okomino ni next of kin e ng'at ma dhi kawo mwandu ni. Next of kin en aena ng'at ma iyango ni ma watna. Kata ma ng'at ma kagimoro ditima, ugone sim, get him involved, get her involved. This is ma en next of kin. Ang'eni ji mang'eny seche moko paroga ni kagiwacho ni next of kin, mano ni e ng'at ma koro iyango ni nyaka kaw mwandu ni. Lakini ok en kamano kisheria. Okay. Beneficiary e ng'at monego bed ni kaw mwandu. To inyalo nwang'o ni pensions nikech nitie chike kaka mag Retirement Benefits Act ma oyie ni inyalo yiero beneficiary kasto kisemiyo jo pension nying beneficiary to koro pesa ni imiyo beneficiary. Opogre gi next of kin. Next of kin en aena what? Kata ng'at ma iyango ni gimoro kotimi, kata mana landlord nyapenji ni next of kin mari en ng'a. Koro awachi ni sama koro indiko gigi e kite iseketo beneficiary, okwai kanyo ero kata kako penji ni wat ni en ng'a, ng'at minyagone simu, ng'at minya penji to watim nade. Mae kopime gi executor, ng'ama nigi pek, ng'ama nitiere gi weight moloyo nyawadgi. Indiko will to executor emimiyo power no, ok next of kin. Executor ma obedo appointed ni ene manyako los weche ni, mano e ng'at manyaka los weche ni kalure kod will mindiko. Kata iero next of kin somewhere else. Onyalo bedo what? Iwacho ni executor nani, awachi ni en anko na moro kanyero, kata en waya moro, kata en baba na moro. Onyalo bedo what? Moro. Kata mano siep ni onyalo bet what? Onyalo bet osiep ni. Gima ber ni iero ng'at ma ing'eyo ni nyalo bet gi ratiro no ma botimo gik moko kaka idwaro. To ng'ato be nyalo tamre, nyalo diko will mi yier executor, to kose yier executor to iwinjo ni ok idwar kata ok inyal, depending on your circumstances, to be inyalo withdraw. Mi wach ni ok nyalo timo tijni. Koro ng'ata beneficiaries ka nyalo apply to the court mondo oyiene gi tij executor. Mano akiaka onyalo kelo ywaruok moro manyiso ni sama koro ng'ato bedo ni ndiko will nene, inyiso gi chon ni ayieri ng'ane in midhi neno ni will nani otim kaka dwaro, mano executor. Ayiero ng'ane gini gine jogo eko ma boyudo mwandu na kata bopogo mwandu na. Magi gik miwacho chon, kose ilando negi chon kose iborit bang'e. Ok iland negi chon. Ing'eny ji will margi en gima gindiko, be ng'eny ji dwaga nobed siri ma isome mana sama Nyasaye osekawe, nikech will ok nigi any effect sama ng'ato ngima. Will bet gi effect mana sama isetho cha. Koro ok ochuno ni nyaka idhi land negi.
onge gima can compel you to go and tell them, lakini sami sendiko will ibo som will no sama koro Nyasaye omi to jogo duto bong'eyo kaka indiko piny. Koro ng'ato kane gi kwero, ng'ato kadwa wacho ni ooyo anan nyathini ere kaka iweya oke will gi kainago, mago duto nyalo dhi court to court nyalo konyo ka nitie ywaruok ainano. Lakini sana inwang'o ni ka ng'ato osendiko will to jomodong' luwo kaka ng'atno nyocha dwaro ni mondo oti gi mwandune ka Nyasaye ome. So will okochuno ni kindiko will dichiel to mano permanent. Inyalo ga ndiko will kata inyalo ga ndiko will every year kihero, nikech mwandu bende ji medo ka yudo kaka sech sadhi. Ma inyalo ndiko will mokwongo, kasto indiko will mar ariyo tirucho mokwongo cha, koro mar ariyo ni e will kamano. Step ka step, kapo ni wile kata iloke kata i-update to executor ni nyaka ng'e. Donge mane maduong'? Executor no indika kanyo. Executor witness. Witness ema nyaka witness. Sami wile no to witnesses mantie sami wilo no mago to nyaka witness. Kichenjo gimoro to kobedo witnessed to mano nyalo fail. Josephine, sama koro awachi ni andiko will, adwa ndiko will mara, abokawa task kamendie, tandiko ge piny, to ge witnesses ga ka gise sign, mane en, koso chuna kia ni nyaka adhiro kil kaka in, kata adhie doho, era ngoma koro kete ni mama koro chik ma nyaka lo. Ndiko will okochuno ni nyaka idhir okil. En mana ni samidhi okil to okil nyalo konyi mondo kik bed ni indiko gimoro kanyo kata mana inwang'o ni beneficiary ni obet ni witness manyalo miyo gik moko midwa mi beneficiary no o fail. Wakili nyalo konyi mondo indik gigi in a clear way ma sama gimoro timi to winjre maber. Lakini okochuno nyaka ndike gi wakili. To will ni be inyalo ndike bora ondike, inyalo ndike kalatas ma sign bora tu en gima ondik piny be sign ma witnesses o sign. Aneno ka penjo moro ntiere kendi ni penjna wendo pogruok mar will gi deed mano Pauline kantiere Nakuru, kaito machielo wacho ni baba nondiko will to nene wayudo mana ka otho. Iwacho ni sani untiere gi shida nikech achiel kuom uso puodho tieko mano Kanyero Odhis. Ne ondik will osome mana kosetho to achiel kuom gi aparo ni ng'at mano kopuodhi to sani koro uso puodho tieko gikonyo nang'o kapo ni will koro okolu. Ka will okolu to unyalo dhi e court ma recover kila kitu nikech okoyie kata ni executor kata ng'ata ma onge authority mondo ous puodho. Ting'eni kata seche moko ka will onge to podi court nigi structure kaka iwacho ni intestate, ng'at motho ma onge will. Nitie kaka court pogoga mwandu ng'at ainano ma nigi mwandu koro osetho emiluongo ni the succession process, to mano be wanyalo biro ka twak no another day. Koro kondik will to ng'ato nitie ma kawo mwandu mag ng'ato mapogre kod kaka nondike will, in gi thuolo mar dhi e court miter wachno ma judge wiju ma judge chiw judgment kalure kod circumstances magu. Samidhi duoko pogruok mar will gi deed machielo beno penjo ni to pogruok mar nyiswa relationship mar land ownership gi next of kin ahinya kuma miyo otho to ene mane en wuon lo. Kamiyo otho to ene mane en wuon lo. Ing'eni next of kin nyalo bet no ndik kata ng'at achiel ni ema en next of kin. Tinwang'o ni beneficiaries ng'eny, ok en next of kin no kende. Koro ka next of kin no odhi okawo ni ene ma koro nondike ni next of kin ene ma nyaka onwang' gigo, to mano nitie kaka okoso sheria. Beneficiary en ng'at ma is entitled to inherit. Mano e beneficiary. Next of kin opogre kod beneficiary. Next of kin en ng'at manene ng'ato wacho ni mawatna. Okay.
Aya, machielo Solomon ka wuok Reru. Iwacho ni to nitiere ng'ato mondiko oluonge ni stupid will. For example, ni ng'ato wacho ni mondo obule kotho to anyuola onge gima kamano. Nyaka gilu. Mano weche go mag cremation aparo. Weche me ingeni oyeni kila ng'ato mondo ochiw direction mar kako dwaro mondo otigi ngimane. Inalo nwango kata ni jomoko ndike will ni wange na I will give to institution mar study wangeji. I will donate my eyes. Ng'ato ben nyalo ndiko ni my kidney I will donate. Koro oyieni ji mondo owach kaka gidwaro ni their last respect obed. Koro oyie sheria oyie. En mana ni koro seche moko inyalo ga nwango ni sheria ka nyalo ga pogre kod culture. Koro ingeni mano en ywaruok moro nyalo betie. Kaka nyocha baba tho, ingeni jomoko nowacho ni baba ng'ama duong' ok nyal miwa 72 hours. But ingeni ne wawinjo motim gino kaka baba ne dwaro. Kendo pod liel pod dhi mbele nyaka sani. Kata baba ne nosetho manoseik within 72 hours. Koro ok en ni ng'ato en stupid. En aina ni ng'ano o assess moneno ni mano e kaka odwaro. Reasons seche moko ok ochuno ni ng'ato nyaka wach reasons. But in law oyieni wacho ni anadwaro ni owang'a ka atieko safari mara. Ero kamano ahinya. Josephine Sawarumo to adwani mondo iduok penjo achiel mogika sama imiwak gi wachni mogika. Naboth penjo will ni ng'ama kane kata ikane kanye. Inyalo duoko manero kimiwa gi wachni mogik. Will ni kai gi wakili inyalo weyo a copy moro ni wakili obedgo. Inyalo miyo kata osiepni moro ma ing'eyo ni ng'ani en ng'at ma honest. Wawene will okanna to ibende kuma ikane giki ma ing'eyo ni sama Nyasaye okawa to jibo biro rango documents nagi. Kanyo kuma ing'eyo ni ji ong'eyo ni documents ni moko ma very important, you're keeping them kamoro, inyalo kano kamoro ma jibo yudo. Koyud will mari to nyaka some. Ero kamano ahinya mano kanyero Josephine Awino Kogweno mabende wasebedo ka watwak gode weche go mag will jogo eko mowinjo bed ni bede will kanyakla koda mathoth giduoko penjo ni mabende osetimo. Watwak kode ang'eni weche pod ng'eny kabisa obo medo ka wakongo gi okile nitiere kanyero gi weche mamoko mago motudre ahinya aneno kaka ote donjo kendi weche go eko mag lo buche go eko mag lo. Ang'eni okil Josephine bo yudo thuolo kendo wamedo twak kod yero kamano ahinya Josephine ka ibende mane bende ema wachopo godo giko matwak niendie mar mine wacho. Kata kamano weche manyien to pok orumo. Waduogo ka wadonje pauno ero mar tuke. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency?